koram gajuang lokruok e chal mar lwasi osekelo e midhiero e yore mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu, oganda modak machiegni gi nam Lolwe pod nigi midhiero mokalo bang' pi nam Lolwe nomwomore kendo nodonje miere to kod kuondegi mag ohala. Kaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo lero, chandruok pod okwako anyuolago mane pigno odaro. Gi koth be ne chwe to pi pong' koro mondo dhi nam ochako riwore gi backflow koro goduogo oko. Mano daro ji modhi oko kabisa. Ei gweng' Makasiwindi South, ei sub-county ma Nyando, jodak maheo 80 ne pi odaro igni 4 mokalo kaluwore kod pong' mar nam Lolwe iga ka iga kinde koth. Kasiwindi South te osebedo oko. Ji karibu ji 80 to karibu ji 50 bado iko inje. Gweng'no mane humbe lach kod weche pur gi lupo, pong' mar nam Lolwe kaka achiel kuom lokruok maricho ne lwasi, omiyo sani yore yuto gi mane gigenoe onimo. Area wanie mane pidho Kisumu County. Wan wapura pura to wapidha koma nge fertilizer mwatiyo godo to mano sani koro dinore te. Gikwano lal kod achiedh nade mathoth kakech bende ogumonegi. Kamochomo kodwa to ka odeko to ubiro winjo ne ji mang'eny oiki ka. Kaka ji odak chandruok. Ka ji otho kaminyalo ikgi koro onge. Gidhi gikwayo kuonde moko to kama gikwayo kuonde ma gikwayogo jogo bok yienegi e yo mayot. Anasedak higni 4 oko ma hika mar 5 koka dak e dalana nikech wach pi. Nikech pi oketi ma ok inyal duogo dalani, onge giminyalo timo maber. Wahinyore makata net suna kayo wa malich ta koro udi be mwanyalo doke malong'o. Bende onge udo yiech mwalo ka, onge kaka wakonyre. Magi moko kuom kwayo magin go ne piny owacho. Gikonyowa kata gi mabata 10 wang'i kamoro ma ng'ato nyalo chwoyo ot moro, koro chal ng'ama odak e dalane ochandre gi nyithinde kaka nyocha ochandore go pile. Gima duong' manyalo konyo ogonwa diet mogige nam mondo geng' pi mabiro chak bika. Kaluwore kod lipot mane ogol kod riwruog piny mangima marango chenro mag rito alwora mong'ere kaka United Nations Environment Program UNEP, kaunti ma Kisumu kod Busia emane midhiero mar pong' nam Lolwe ogoyo matek ka kwan anyuola maromo 22,000 ne odar e miechgi. Lipodno bende omedo lero ni ka opogore kod daro ji, midhiero no ne oketho cham e puothe kendo duoko chien yuto mar jolupo ka dho wedhe buora ne pi oimo. Bende e higa mar 2015 jolony ne okoro medruok pi nam Lolwe kaluwore kod koth mang'eny mane okel kod lokruok e kor lwasi. Ka higa mokalo dwe mar 5 pi nam Lolwe ne omedore e piny kod mita 1,137. Kamano ema ng'enye mokalo nyaka ne gima kamano timre e higa mar 1992. Komachielo, jatatije e riwruok matayo chenro mageng'o lokruok maricho ne lwasi e kaunti ma Kisumu Evans Gichana oyango ni midhiero mikelo kod lokruok e kor lwasi osemedore gi atamalo modhuro pachoka kendo gin gi chenro mar kedo kode e neno ni jodakgo ma pi ywero piny maru oyudo kony mochwere. The main thing is that what are the coping mechanisms for this climate change? Because the families need to be taken to safer places with some support of the partners. We have been able to come up with the climate change action plan. And this action plan is focused on involving everybody. Gichana omedo ni gin bende gi chenro mar biro riwo jopiny mondo gol pachgi ewi kaka inyal ked kod lokruok maricho ne lwasi. In this act, every ward is supposed to be assisted to come up with what we call climate investments that are community driven, so that the local people can also be able to propose solutions. Lokruok mar kor lwasi keloga ne oganda midhiero mopogore opogore ka jodak makakola ombaka osebedo ka kedoga kod pong' mar nam Lolwe gino madarogi iga ka iga kendo kelonegi lal mokalo. Genogi maduong' en ni twak machokore kawuono mar piny mangima e piny Misri biro nyago olemo kotenore kod weche lokruok e kor lwasi. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV, Nyando, Kisumu County.